Dewa malo tamore koyo mara chungo chendo mara chwalo twak mara thicho oko jalo jatend piny Kenya Rigathi Gachagua od bura jayal buche Bahati Mwamuye kata kamano koni bura no ibiro yal tarik 7 dwe manyien matimore ka od bura hikore mar biro winjo paro matwak mathicho Gachagua apisi odiochieng' makiny. Gachagua owuon nonyo twak kod ute fwambo malendo gi dho ganda jo Mount Kenya. Kaote mare en jatend piny Kenya William Ruto ntiere kod thuolo mar loso kinde kod oganda jo Central. Wata Nyambaga ntiere kod ler. Luoro kod ong'wengo medo kwako apisi mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kodong' seche to twak mar thiche ok apisi pedho e od bura. Mani kaluwore kod doho mamalo motamore chungo kwayo mar chenro mar chwalo twak mar thicho jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Ing'eto mogol kod jayalo buche Bahati Mwamuye. Moko ni burano ibiro mul kendo tarik 7 dwe manyien. Bura madwaro ni mondo chungi chenro mar od bura thicho oko Gachagua nyochwalie dogi mane en jagoro mar UDA Cleophas Malala. Mimi natafutiwa makosa lakini Twak mare kod ute fwambo mag oganda mawuok Mount Kenya. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua oko ne jatend piny William Ruto ni thuolo nitiere matin mar loso kamose kethore kendo duoko ng'iyo e kinde kod jolut ombulu ma Mount Kenya. Rais angali yako na nafasi ya kukaa na watu ya Mount Kenya vizuri, aheshimu viongozi wao, akae vizuri na sisi, atimize zile ahadi ambaye alipeana. Hao watu ya Mount Kenya ni watu reasonable. Mimi sioni wakiwa ni watu wabaya, ni watu wazuri na ni watu wako na shukurani na ni watu ambaye wanaheshimu viongozi. Rigathi masani neno mudho uchikore gi chien ni en ne oko kwayo omenda maromo bilion 8 kaka pok mar siro jatend piny William Ruto kuom kwano ombulu mane oyudo Mount Kenya kuponi riembe lep e sirikal. Ketho moried ne Rigathi kendo umo ye piny ni ihangone. Hata niliona watu wengine jana, leo niona gazeti ikiandika mambo ya upusi. Ati niligonga mesa ya rais ati nikidai shilingi bilioni 8. Mimi sina haja na pesa. Kama ningekuwa ni mtu iko tamaa ya pesa, ningekuwa huko siku ile. Lakini mimi sina tamaa na pesa. Mimi ni mtu sina mahitaji mingi. Jalup jatend piny kata kamano koni William Ruto dudore gi wach kendo medo wito jo Kenya e wi wach riwruok mar Ford Foundation. Rigathi okoni ne itude kod ng'anyo mag Gen Z pacho ka to nyadichiel Ford Foundation bende ne ilwero gi koni. To kendo William Ruto nogo bende nochako romo kod Ford Foundation e piny Ingereza. Rais wa Kenya alisema wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Ford Foundation inakuwaga Amerika. Ofisi ya Rigathi Gachagua iko pale Karen. Sasa mimi nauliza watu yangu wanafanya kwa Ford Foundation. Rais ndio mwenye kusema, ndio wako na ushawishi mkubwa katika Jamhuri ya Kenya na kile ametamka kila mtu anaamini iko namna hiyo. Rais mwenyewe alisema, si mko na hiyo habari ya kwamba wenye kupanga hii maneno ni watu ya Ford Foundation. Sasa wafanyikazi wa ofisi yangu wanafanya Ford Foundation. Rigathi omnono kendo kwedo ng'eyo weche mag kambi mag adani machano kawo lap mar ndeke mar JKA. Rigathi okoni pache chal mar jopiny kendo en jal machiko ite ne jopiny. Mambo ya adani sijui lolote. Mimi nasoma kwa gazeti, kwa mitandao vile mnasoma, na mimi nafuatilia vile wengine wanasema. Hiyo maneno mimi sijui. Ewi mano bende owacho ni dibed gima ok ni kare ni kweth mar ODM odonje serikal kendo rocho kwe. Ile tu itatushangaza ni kama watu ya Raila watatumika kutufukuza, kwa sababu itakuwa pia amekuja kwa serikali kuchangia kuleta shida kwa serikali. Walter Nyambaga, Ramogi TV.